kowuok e rito kido kod timbe mag oganda ne jonyuol kaachiel kod jopuonje dwaro mondo piny owacho mar kaunti oket okenge makare mar bero somo e sikunde mag nasari. Seche ma piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar gero klese 144 nengo mar Sh77 e sikunde mag nasari e kaunti no. Somb jopuonje e skundego mag nasari e kaunti ma Migori pod yudo ng'ikruok ma opogore opogore. Gin ng'ikruok ma ikelo kod nok mar klese, onge mag chope malong'o ma jopuonje mag nasari nyalo tiyo godo kod mamoko. Okang' ma okaw kod piny owacho mar kaunti ma Migori mar gero klese maromo 144 igeno ne dhi kelo fuong'ruok matin e nok mar klese e kaunti ma Migori. Awuok wachano makiny kata morucha to piny ni nyalo rumo. At the pace at which we are going, we are likely to have all public schools in Migori County having ECD. Dwoko ne Governor kamano kuom biro mo launch nwa ECD classroom. Wasebedo gi shortage mar classrooms to kawuono ni wamor. And we had also received some 30 plastic chairs for the learners and 4 tables equally for the learners. Gedo ma klesegi moya wayanga kod Governor Migori Chile yako korigeno ne dhi rumo e kinde ma dwe achiel. Kata bed ni geno fuong'ruok matin kaluwore kod gedo ma klesegi ma ochakore, jonyuol kaachiel kod jopuonj wacho ni nok ma klese pod nitie maduong' e skunde mathoth. Enrollment is very high. We have around 180 learners. So now that we have been given that class, I think part of the problem is relieved. Sikund Nasar Maragana e sub-county ma Suna West menachiel kuom sikunde magedo mag klese dhi e nyime nitiere kod jopuonjre maromo 180 ka bende gisebedo mana ka gisomo e klas achiel. There was one class that we are using and the other learners are at times we use the shade. Pimo sikunde ne kod moko mag ji giwegi to wayudo ka nitiere kuonde tugo gi gik mitugo go machalo rundo ne nyithindo matindo to karwa ka waonge mago. Japuonj maduong' mar skul ni Tilen Gabierioba wach ni osechunogi mondo seche moko jopuonje kor som mana tie yien. At times the weather, the sun, at times because of the weather, if it is rain for example, at times see that one will really affect us. Ka opogore kod nok mar klese e thoth sikunde mag Nasar, onge kod jopuonj moromo kaachiel kod chope bende koro thiro chenro mag somo e skundego. There is one pit latrine that is serving over 700 learners where the other side the boys, the other side the girls. So and for these young learners, you see those holes are not even friendly for them. Podo waonge gi learning materials moromo. Waonge gi kombe nikech nyithindo wan go mang'eny to kombe ma wan go tin. Kalore kod ngima matek manyaka sani koro kwako pacho kae, jopuonj wacho ni jopuonje mathoth mag nasari bende koro leo moko chope sikul nikech kech ka giwacho ni ber ka koro ichako chenro matero jopuonjegi e sikunde. I have heard that our governor intends to provide a feeding arrangement. I was requesting, because of this community, our school to be considered for that program. At least that will increase the high enrollment because some of the children stay at home. Nyaka sani tend kaunti ma Migori dhi nyime kod loso chike madhi tayo wechego mag somo e skundego mag nasari ma bende geno ne dhi konyo tieko moko kuom midhierogi. Juma, Ramogi TV.